ng'ato ok nya dak nyaka higni 5, kokalo higni 5 to akia ni nyaka higni 18, kokalo weche ma kamago. Ansani en gi higa 43. To nitie jok mosedak higa 100. Nitie kata jok mosechopo 80, 90. Koro ng'ato kik wuondi. En mana ni chon nok ging'eyo. Emomiyo ndalo man wachako wuoth mar dhi ka ministry penjogi ni ang'o mutimo ne wan jok madak gi tuoni. Nagionge history. Nagionge history, nagionge report, gionge kata inyalo wacho ni data ma wacho ni nyithindo ma onyuol gi tuo ringa ni odak nitie. Koro nagipenjo ni you mean you people exist? Like nonego watho, ok watho wan ka. Nikech sani kendo gima timore, a lot of companies timo research mondo giyud thieth. Thieth opogore. Nitie bone marrow transplant, nitie